Kawuok e wach mar asira kendo koro wadhi e mago mabende mako oganda Luo eni jaduong' Odung Giranda ema oyier kaka ker manyien mar Luo e nyasi mar tipo mar piny Luo mane obagi e skund yawuoyi ma Homa Bay. Odungi koro dhi bedo ker mar 9 tok tho mar Willis Opiyo Tonde ka jaduong' James Ayaga ema dhi bedo jalupne. Ali Abich ne ntiere nyasi no kendo miyowa mathoth. E nyasi maduong' ma otisi ni piny Luo mano kaunti ariyo e kaunti ma Homa Bay kendo kelo kanyakla oganda mawuok e kaunti ang'wen ma Kaluo. Oganda Luo koro ne yudo ker manyien mabiro tayo buch jodong Luo. Jaduong' Odung Giranda mawuok e kaunti ma Kisumu ne oyier kendo sidhi mar kawo kom mar ker kendo koro dhi bedo ker mar 9 e piny Luo. Jaduong' Randa ne oyier bang' winjruok bedo e kind jodongo adek mane odong' kalaro komno kama oting'o jaduong' Adera Osawa kod jaduong' James Ayaga mane oyier kaka jalup ker. Kane oloso bang' kete kom ker ne osingo tiyo n'oganda Luo gi ratiro maonge mibadhi. Abedo ker mar 9 e dala mar Homa Bay e Luo ka asego Kanyaga. Odinga nobedo ker ka jahigni 35 to weyo ker odhi e parliament ka jahigni 46. Asingo wan oganda Luo ni kuot gik momiyogi ok dogo chona abiro tiyo gi Luo. Ok nabeja mibadhi, ok nabeja terwach, ok nabeja ming'iewo nikech ning'iewa noromo ng'iewo kata higni 30 mokadho. Jaduong' James Ayaga mano oyier jalup ker ne okoni ker mar Luo juogi mayiero ma ok ng'e kama ng'ato wuoke ka osingona ni oganda Luo riwore. En maburu kaka odni. To maburu oting'o ji te. Oting'o sectors duto te. Joma riek mosomo ni maburuno. Kijana matindo miluongo ni youth ni maburuno. Professors ni maburuno. Kevin Dallon is best. Kani ki pure Dallon is best. Wan joluo wacho niya, jodongo gin rieko mar piny. Mine gin dongruok mar piny kata oyie kod wadar. Ogai mar ODM Raila Odinga mane en wendo modhial e kinde nyasi mar piny Luo ne ochiwo ler ewi ker ma opogore ma osebedo e piny Luo kane ojiwo jodongo mondo okaw motegno puonjo nyithind Luo kitgi kod timbegi. Koro Luo nok osekonyo ji thuolo mang'eny. Tema koro bang' ka joma giweyo gi siasa to koro keti okaw jalup par ni Joel Omer ema ne okawo kar Jaramogi. Mor koweyo to William Ouko jogenyo okawo. Koro Ouko weyo ni to Oluolis e Congo, Paulo Mboya ema koro okawo. To bang'e ka wachawo ni to waketo Adala Tuoko mane jaduong' Luo. Adala kae to kodhi to chat ka nano nindo ni to kendo ko pin ma jawo jade kani. Wiya sembo. Puti matek ahinya. Koro koweyo to waketo Riaga. Jago gale makuto tumo chonge. Pia tondo dhi tiyo mnyaka koro nyonindo tiyo maber ahinya. Tima koro bang' koro nyaka kakoro dwaduoka. To waduogi mondo Luo ni obed ga agenda motegno. Mokwongo en wach mar culture. Luo kitigi gi timbegi. Oseli wacho ni mwacha mila ni mtumwa. Ka jotelo mano yuoro e kinde nyasi no osingo mar biro siro lwedo ker mar Luo. Court, you must play your role with fairness and justice. Kaka gini los nyoro. In judge mane manyalo loro gima chalo kama. Gini kata koth kata na kich ok nyal loro. Kata maandamano be ok nyal loro. Ema mi ana kwa ni wan kaka nagi wabedo motegno. Nyasi mandalariyo mar piny Luo ochopo gikone odiochieng' ma kawuono ka jaduong' Odung Giranda oyier kaka ker manyien mar piny Luo. En kod ting' mar oganda Luo e kauntis 4. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duol matayo Sara mag jotich